ingeni bende kata gik matimore e kembegi. Victor, mbaka ni wasego kama lach. Samoro bende kata sukeche mwa madho gi be okregi kuondego. Lawe mi bagi. Podi bikel gi akela. Koka jomoko yudo thuolo mar importing sukari. Mana kaka gitimo ka titimo repackaging tiketo. Jotwang funde matwango lep sukari ema yudore. Ko mano bende no ala mondo mi ngato nwang thuolo mar kelo nikech ok sani milore kembegi. To ing'iyo ne olor gi dichiel mang'eny. Olor kembe adidi chiel. To samanyocha jogene kao kembegi bende ma en gima nosene kabiro. Contingency plans mage moketi mar neno ni nengo sukari ok dhi malo. Tang'eyo ni by the time mapoko lor gino Victor mondi nwanga ticket kende ma inwanga license ni koro mi ine midwa kelo sukari pacho ka. In billionaire. Ero kamano. Ken. Aparo ni board ma tayo chenro mag sukari, Kenya Sugar Board. Na otemo lero gimomiyo gikawo kang mar loro kembego. Gini kembe mayudore masawa imbo mar Kenya. Anyato gwenge machalo Mumias, Siaya, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia gini. Kama waneno kolore kembego. Ywak maduong' ahinya en ni thuolo magisebedo ka gitimo chenro mag rego niang', kata rego sukari. Niang' nok. Aparo ni pith mar niang' kodok chien. Tungeni ma biro kaluwore kod kaka mbele sekta mar sukari nosenyore chien kama nyaka jopur mane puro nyokoda ka niang'. Nitie moko mano rengo moweyo. To samoro kit chal mar lokruok mar lwasi bende osemiyo samoro niang' ok tim maber. Koro nitiere nok mar niang' kato nitiere bende nyaw mar pi masani mawuok e niang' kata nyaw mar niang' masani. Ok en niang' ma bende chopo onge kod rateke moko mane nitie niang' machon. Sucrose mare odok piny. Koro aparo ni en gima koro se nyaka gichak gidoge gigo machiemo ng'in to en yo mage magi nyalo timo godo, inyalo keto godo sekta no bedo motegno. Koro thuolo mar dweche maromo 3 mano kochakore tarik 14 ma en kawuono. Kendo nyaka diere dwe mar 10 kanyo dhi miyo gi thuolo maber mar ng'iyo ni to ere ka ginyalo tayo chenro mag ni to niang' kodonyo maromo ne to warege kiwango maromo nade. Giwacho ni gisebedo ka gin kod dok chien mar atamalo madiromo na 25. Mano king'iyo kit kaka girego gi kit niang' madonjo. Kendo ohala kosebedo ka dhi maber. Ma ng'eni dhi hinyo sectors machalo machalo joma osebedo ka tiyo kuondego. To bak mani nikech giwacho ni mana kwa muda mar dweche moko maromo 3 waketa ne geno mar ni kapo ni giduogo nikech sani ng'eni nitiere koda ka agulu mancha ne ose mede jiwo mano mar choko osuru milongo ni Sugar Development Levy. Makoro bende winjore be ni biro konyo eneno ni kapo ni nitiere nok manitie nyato weche mag chenro mag rego niang'. To bende osuru makamano nyalo biro konyo e jiwo kembego mondo mi giding fuok manitie. Erokamano. Ken wach mari mogik minyalo weyo godo jo Kanyana mane winjowa kendo mane nenowa e Ramogi TV kinyi makawuono. Mana kaka ne waseloso motelo arita unjire be ni chakore kodwa wawegi. Tabiro wacho mana pile ka pile. Ne nyaka tikau ting' mar rito pinyni. Kendo nyaka ihere piny mari. Kech piny mari kok ihere kawuono to kiny in minyalo bedo achiel kuom joma mochwalo mach magikone owang'o pinyni. Waneno gima timore higa mar 2007 waseneno pinje machalo Rwanda gini, waseneno pinje ma opogore magikone kar yolal nikech samoro japiny no kokawo ting' mar kungo dhoge, rito dhoge to kaachiel kod neno ni arita mare ochakore gi en owuon. Arita mare ok chakre gi en owuon ni kod ting'o rungu mondo mi ritrigo. Mak mana ni ing'iyo ni gima rach mantie machiegni kodi kinyalo go report chwale ne obila mondo mi arita obed makare mondo jopiny wabedie kod piny maber monyalo biro go mbaka ne nyime, nyithindwa nyalo biro go mbaka ne nyime. Governor. Victor, ang'eyo ni piny pod okinyi.